Machiegni kendo, jatend migawo mar thieth Aden Duale othiano ni ok obi kwayo ng'uono e weche mitudego mag nyayo thuye e kind oganda moko ma pacho ka. Koloso e gwenge mag Saku kaunti ma Marsabit, Duale omako ni weche ne ok gin mag athuye oganda kata matin. Komedo ni weche athuye en lieko ni joma onge shares e sirikal ok nyal yudo tich kata dongruok moro amora. Duale oloso kaluwore kod ng'ur ma jotelo medo sunde godo ni onyayo athuye e kind oganda. Yale ya maneno mnaona kwa social media. Mimi si, I'm not going to apologize. Mimi ati nirudi nyuma. Kwa sababu mtu amesimama anaongea juu ya shares. Hakuna hate speech mbaya kushinda mtu akisema wewe huna shares kwa hii serikali, huwezi kupata kazi. Tend jodong Luo e kaunti